nango nikech kinde ka kinde oganda rito ga mar mondo mi yukne gi jamna. Taparo ni ma Olkalau cha to nok en jamna, macha no jamna nikech kene jamna tindo tindo. Macha pakara ni koro na dongo lemo madongo dongo. Nikech no oteka mano mar Lucas Okoth. Lucas wacho ni jomoki miyo gas gi mattress to pod gitimo gima dwarore. Lakini jomoki miyo beti to wuok dhi tongo jowadegi. To bano nyisi ramna kit siasa mabindo sibido kara mna kadhi mbele gwenge mopogore opogore. Waseneno goons mabende seo dhi negodo jo siasa ni mosebedo katimo godo. Akeni auko kaka jo siasa in bende. Diwachi na unko tende kod okang makamano. Ayenya rik ni ma jo siasa tiyo godo. Dibende jo piny ose ya wengegi. Erokamano Sharon. Kapoka gine to nitie kamoro ma osiepno owacho osewache diriyo kusikonoe. Mokwongo nyaka wang'eni UDA is the ruling party. Ene chama ma sanity omiyo nege en gin kare mondo mi giket mainogi mondo mi ginwang komno kane nyalore. Mano dwani mondo odhi on record ni as the ruling party en ratiro mar chama kata mar sirikal keche UDA is the ruling party. Ne gin gi ratiro moramora mopogore gi koko manyalo bedo ni ne ginyalo bedo ni ne gitiyo godo mondo mi ne giket maino margi mondo giyud kom ma Olkalau. Namba 2, osiepno osebedo ka wacho wach mar ni Mount Kenya ni mipimo godo whether a government is unpopular or not kata mipimo godo yiero. Ok en adieri Sharon, ibiro paro ni 2007 newa Mount Kenya nokogo ombulu ne migosi jaduong' mosenindo migosi Raila Amolo Odinga to ne wayombo Kibaki okang' mabor kane gwenge mamoko ne the entire Mount Kenya ka Olkalau was part of it. Gi gwenge machalo Kisii kama party leader mare wuoke no gocho ni migosi Mwai Kibaki in 2007 elections. Tinyalo paro ni other regions tema moko mane wantiere godo no yiero migosi Raila Amolo Odinga kendo no wayombo gi kura mang'eny miwuoro. Omiyo ok en adieri. En ni gima dawachi en ni namba 1 nyaka duol matayo yiero kama osiepna ni wuoyi mabe ayie kode okang' mabor ni nitiere chike mantiere matayo campaigns mago kapok ochopo yiero. Chike gi keto lwase maber makochopo chieng' makore go ombulu cha to ji obedo tamed. Ng'ama ne giparo mar nyayo tulo e yo mora amora kata mar jimbo tulo e yo mora amora bedo ka chike kakoro teme makachopo chieng' yiero to jopiny nwang'o thuolo makare mar yiero jatelo ma gidwaro. Mar 2, Sharon, penjo mi penja anyalo wacho Sharon kata anyalo yie kodi ni jopiny osebedo joma koro riekore miwuoro. Ing'eyo Sharon, siasa gi matek ndi. Siasa kama inyalo ting'eo a supporter ni gi mtoka ni mudhi kode kama go ombulu Sharon. Mi facilitate mi chaki gole kama go ombulu no mi kidwoke ot. Ting'ini no kogoni ombulu te kia. Ini wuone kia no kogoni titing'e mi facilitate. So apara ni mana kaka na wacho mokwongo kana chako loso ni ber mondo mi jowa man gi paro kata mar dwaro telo mopogore opogore gibedo osiepe jopiny kopogore gi gino midwani mondo ing'iewe godo machalo pesa kata gik mane waneno Olkalau ka. Ini wuon kaka candidate bed machiegni gi jopiny. Bende jopiny nyalo chopo iri. Jopiny seche te ok gidwar ni mondo mi imegi pesa Sharon. Kichopidho ng'ato Sharon tek. Mondo ikaw ngima ng'ato tek imiye breakfast, lunch gi supper. Gima itaji gi tek kaka dhano tek miwuoro. Omiyo kibedo osiep jalni ibedo machiegni kode to biro miye thuolo mondo yieri dhan ling'aling'a mokidhi ire tirito chieng' makoro gimoro wuok milaro tidhi kucho gi pesa kati tiyo gi serikal ni koro ine serikal ni tiyo gi police. Jopiny makawuono ok gin joma nyalo bedo coerced. Adwani gino bed ma very clear. Jopiny makawuono ok gin jogo minyalo chuno mondo mi gitim gino ma ini wuone idwaro to gino ok gidwaro. Ang'o molokore? Gimolokore ni ng'eyo piny dhano puonjore kalore gi gigo mosekalo chien Sharon. Jopiny pimo gino ne sembe pimo gi nyamin. Gipimo ni to chien kacha kano chonwa gi ng'ane no tiwa nade. Chien kacha ka ng'ane no kelonwa pesa mong'iewa godo momi thuolo mondo tinwa. Bang'e no treatwa nade. Koro gigi miyo japiny wacho ni okay, kaluwore gi kako sebedo chien kacha. Kaluwore gi okang' 1, 2, 3, 4, 5. Kamwachopeni wanyalo kawo pesa ni. Kamwachopeni wanyalo kawo anything mikelonwa to I end up ni okwatimo nade okwayieri. Koro mano en gima jotelo onego puonjere kendo onego giyie. Mar 2 Sharon, puonj mar 2 en ni
ji te malaro kombe mag siasa wayiere ni ji nyaka chung kodwa. Kik wabed jok maparo ni ka wadu chung kodi to it's a do or die thing. Ni ine manyaki kaw gino. Aparo ni oken paro maber ahinya. Onego wayiere ni siasa en piem. Momojiwo kendo momondiko Sharon ni ji ariyo malalo telo mar piny. Gima thego gi en ombulu. To sama idhi e yiero nyaki ikrie pachi ni result dhi wuok ariyo. Either idhi yombo kata idhi yombi. Ko yombi ikaw kwe gi mirembe. Tiwacho ni we mondo adagi mondo mi anwang' thuolo mar kendo lero chieng' machielo. Kiyombo tidhi mbele tiyo ne jopiny. Koro ajiwo jotelo te manyalo dwaro kombe mag siasa. Kalure gi gima walan lesson mopuonjore Olkalau. Ni namba 1 wayie ni kombe mag siasa gi ok gin magwa. Ok ochuno nini manyaki bedi. En lero, en piem. Ma inyalo yudo kata ok inyalo yudo. Mano gima nyaka wayiere. Kose yiere mano, wawe keto siasa mondo beda do or die thing. Los policy mari maber, ser jopiny, ma weche miwacho ok ojimbo tulo. Ok okelo koke kind oganda. Kech bang' yiero cha, to joka pod gin manowete, pod gikonyore akonya, pod gikonyore kendo e yore mopogore opogore Sharon. Erokamano ahinya. Hakeni en paro mimedo somo. We wach kama. Ayie kodi